Kodhi nyime ni duol mochung' ne tije apisas mag obila omedo dhiro meto mar osara ne apisas mag obila e kind siling' 4,000 nyaka 21,000. Duol nochopo e okang' ma kamano kod dwarono kaluwore kod ripot mar raput mane rango tije ma apisas mag obila kotelnegi kod maneno ogai mar doho machon David Maraga. Duolno bende opuodho medo lemo apisas maromo 1,189 e kidienje mopogore opogore ka e kindgi oting'o inspectors madito 31, inspectors 88, sergeant kata sergeant madito 24, sergeant mamoko 98, corporal maromo 319, constable maromo 629 bende. Jakom mar duolno Eliud Kinudhia wacho ni duolno okawo okang' ma kamano tok yango kendo kolo e budget to kod gik mamoko ma irango kapok omed apisas lemo. Bende gikwayo jalup inspector general mondo mi ochung chenro mar med apisas lemo nyaka chop biwal kendo sidhi ayanga inspector manyien mar obila e pacho ka. Our structure allows a police officer to serve up to 20 notches of salary increment each year. So when you begin, you start at notch 1, which is 25,645. The following year, you move to notch 2, and you serve in that one rank for up to 20 years if you must, or if promotion hasn't come, and that structure allows that. So when I say the maximum, that is a constable who have served 20 years plus, he's already exceeded, because even without promotion and change of rank, we give incremental notches every year. The commission received and determined and approved promotion on merit of 1,957 police officers, who among them is 87 females and 1,870 males in total, in an effort to motivate the officers as they approach the mandatory retirement age of 60.